Jaod bura ma Gem Elisha Odhiambo opwoyo jatend piny William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga kuom keto kogi ogirimiti mabiro neno ni duond buchego tiyo kanyakla. Koloso e skund sekondari mar Agwings Odhek e kar chung' od bura ma Gem, Odhiambo wacho ni keto kogni ogirimiti no en gima ber ne piny Kenya nikech odhi konyo e tieko achiedhnade mosebedo e pacho ka. Omedo ni ogirimiti no biro konyo e tieko achiedhnade kaka mag pok maromre e gwenge duto ma pacho ka. Elisha Odhiambo nyiso gavana ma Siaya James Orengo mondo owuog oko e lela mondo wachung' mare kapo ni osiro ogirimiti mar Ruto gi Raila kata oyo. President William Samoei Ruto and the Right Honorable Raila Amolo Odinga, they have signed an MOU. They have signed what? On how the country will be governed going forward. But let me remind you, President William Ruto has voted for Raila twice. President William Ruto voted for Raila in 2007. President William Ruto voted for Raila in AUC Addis Ababa. The only person who has not voted for Ruto is Raila Odinga. With this MOU, I'm sure our president candidate in 2027 is William Samoei Ruto. When I say this, many people wanasema papa lakini inaenda hivi nafi